Ogai mar ODM Raila Odinga onyiso chwanyruok ma obedo godo e wach winjruok mar orak mar gundho paw ndeke ma JKIA mano onego bed ni ichiwo ne kambi mar Adani ma ma mano onego bed ni ichiwo ne kambi mar Adani mawuok e piny India. Winjruok no bende ne ogore e lwanda. Kane oloso e romo mar adek mar jotend migepe, Raila kata kamano owacho ni winjruogono ponono ni ne nyalo bedo kata ni nyalo kete e tim ne odhi konyo mokalo piny Kenya kendo odhi keto e lai manyime weche mag ochumi ma pacho ka. Kata kamano, jopiny ne okwedo mokalo winjruok mar oraka ma bende ne onego bed ni imiyo kambi mar Adani no mondo mi koro ne gundh paw ndeke mar JKIA kaachiel kod tayo kambi mar stima ma Ketraco. Strategically situated where we are. Where we are very fortunate. Kenya can become a hub, a big hub. I was very disappointed when we are not able to move on with the airport contract. That was really very unfortunate. We had awarded the Greenfield airport contract before we left government with Kibaki. And then now, when we now brought in the Adani, they brought all these politics, and then the contract was cancelled. Nairobi just become dormant. Look. Obila